Nosingoni loni weche motendre kod gwelo mag jotend migepe Ramogi juang koro jokedo ne ratich oganda bende wuok oko mar chiwo paro ewi gwelo ma jotend migepe. Watude achiel kachiel gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumu mondo mi wawinje mago ma en go kotudre gi paro ma jo Kisumu golo kotendre gi gwelo mag jotend migepe. Millicent, turiyo nade Kisumu, jo Kisumu golo paro mane ewi wachno? Ero kamana yonya Lydia, chiel kachiel kwa woke boma ma Kisumu kaindi kendo kotenore kod yiero mabende jatend piny Kenya William Ruto ne otimo odiochieng' manyoro kuma ne oyiere ji mopogore opogore e lemo mag migepe mag tend migawo mopogore opogore. Wan kaendi gi jogo mabende gin jonon weche motenore kod weche siasa kod weche telo mabende ang' ne ginyiswa pachgi kotenore kod welo makamago. Kabende gineno ka ji moketo e lemo mag tend migepe mopogore opogore bende bro konyo jatend piny Kenya William Ruto tiyo kendo neno ni oriembo tije kata dongruoge mag oganda jo Kenya ochopo kare. Gineno nade e yiero no endi, ginyalo wachango to era ginyalo nono wach makamano. Kabende an gi ji ariyo kaendi ma ang' na chak gi George Collins ma en achiel kuom jonon weche siasa kod telo goeko, kan bende gi nyadendi kaendi Maureen Komunto ma bende ang' ne miwa achiel kachiel gi moparo nikech kane jatend piny Kenya ne uso sera mage no wacho ni migawo ne kata migawo mobro tiyo godo e tende bro bedo kod atamalo 50 mag joma mine kod atamalo 50 mag joma chuo. Wadano nona ne wacho mondo ng'e ni kaka no tim yiero bende ochop lek makamano kata singo makamano mane jatend piny Kenya owacho. Machiegni George Collins na chako diking'eyo kamera mondo nyisa ni iparo nade jogo manoketie telo tend migepe mopogore opogore kata cabinet mabro konyo jatend piny William Ruto tich. Ineno kaka noketo jogo e lemo no, in kipachi inyalo nono wachno nade? Ero kamana ahinya, ani luonga ni George Collins Owuor, atiyo gi migawo moko mar sirikal ma bende dendo gi dholiech kata gi Kisungu ni Transform Empowerment for Action Initiative. Mokwongo tik ang'eni gimosebedo ka chando ji ni ang'o momiyo ministry mar devolution onge. Adwaro na nyis jopiny ni onge kama ondiki ni nyaka ministry mar devolution bedi. Omiyo ker neno ni kaka noloso kidienje mopogore opogore mag waziri kanyalo timo ne tich motimo to mano biro dhi konyo. Thor wach maduong' ahinya ka en ni wan gi migepe ariyo ma lich ahinya kendo ma very important. Achiel kuom gi iluongo ni intergovernmental relation manyo wawinjo ni jalup ker ema biro bedo chair ga meeting no. Mar ariyo kendo manyaka wang'e kabisa ni e formulation mar devolution wan gi counties, wan gi governors. To kata mana governors kinde moko kivuta kibwana kende mona winyo kane nigi CC in charge of devolution to pod ne gitia tia kata mawagi be pod nyalo tia tia. Maduong' ahinya ni kidienje ma wan go departments ma wan go mag devolution emonego bed ni konyo mondo bi wachop kacha. Gima ok aneno maber maparo ni samora ne manyoka neno jogo mong'olo ka ng'eni nyoka wadi mano to nyoka neno. Taparo ni kanyo to nyaka wawuoyi ni jogo mong'ol bende nyaka bed achiel kuom jogo mabiro tiyo. To karango generally jok manyo yiero aneno ka gin jomoko ma mature enough, gin jok mong'eyo siasa, jomoko e gibe gin jok moko mobende technocrats, to temo matek mondo luom ji ka gi kacha mondo mi otim kamano. Gima lit na ahinya ni kendo wacha kwadoge yiero to Kenya biro bedo gi tabu mang'eny kapod watimo by elections to ma samoro kunya bedo maber nikech watiyo gi pesa mang'eny to jo Kenya be chandore. Koro ka ng'adi kapok itieko kapok adhi ir Maureen, iparo nade nikech iwinjo ka weche moko lieko ni chal ka gima jatend piny Kenya William Ruto odwoko lwedo ne jok mane sire. Be mana adieri king'iyo kaka no yiero jotelo e migepe mopogore opogore? Dwoko lwedo to chunore, mano to kik wawuondre. Kata kanyo jogi nitiere campaign jomoko nyose pang ni ng'awa mimi ang'om ng'awa mimi. Aparo ni mano to kik bed debate. Debate obed ni ya osemi tich. Bende nyalo tiyo ne jo Kenya. An mana kaba kod adwano wang'e. Nikech lwedo to idwoko kata county ka idwa dhi yier ministers ka ibiro neno ka idwoko lwedo. Mano to ok shida. Shida en service delivery. To be ineno ka Nyanza region obedo represented maber e cabinet kata nitie ng'ama biro chung' ne gi motegno sama ikalo chike mowinjo be ni dogruoge mopogore opogore ichwale counties? Aparo ni gima nyaka wakwong wang'e. Tij waziri kende ok nyal gero Nyanza. Wan gi ng'ama iluongo ni senator, wan gi ng'ama iluongo ni MP, wan gi ng'ama iluongo ni women rep, wan gi MCA, wan gi governor ma bende nigi sirikande ka. Maduong' en ni wamany kaka jo Nyanza kaka wanyalo tiyo gi national government. Kanya winjo ka ker wuoyo
nyo wacho weche mag intergovernmental relation manyo wacho ni Mudavadi biro temo matek ahinya mondo mi oti gi kidienje mopogore opogore. Gima koro nyaka watim kaka jokanyanam ni kik wabeda beda ni wan koro wan owewa iwe unade wayud space mosa yud nono walo no be watiga tia senator wabodhi omanya pesa MPs wabe koyudo pesa bendo kila governor bende pesa mobiro mag dongruok go bendo timatima to wabro dhi maber. Ero kama na nyaka po katieko kodi nyalo mana chunga joma dhir Morin kodi nyalo lero nani kane jatend piny Kenya William Ruto ne uso sera bage ndago mane jo siasa podo tedo siasa koni gi kocha no wacho ni koponi okaw telo kaka sani osebede telo ni to tende bro tinga tamalo mag joma mine 50 mano cabinet botiyo godo kod atamalo 50 mag joma chuo king'iyo kaka notimo yiero mag jotend migepe mopogore yes joma mine nitie kanya 7 bende nyalo yiego ni okawo ochopo singo kaka nowacho koso in pachi chalo nade ewi wach machalo kamano kotero gwedo makamano. Ero kamano Millicent. Mokuongo wan kaka migao matiyo gi mine oko kae wamor ni at least o consider mine mang'eny to podwa medo parone ni nowacho ni en 50-50 noko wacho ni en 70-30 nowacho ni en 50-50 koro pod wan gi geno ni kate migep ni moko modongo obed ambassadorial positions obedango pod wamedo dhire kendo wabo medo parone ni o make sure ni wayudo 50-50 kaka nowacho cha to kotimo kamano to wabo bedo mamor but kata kwang'iyo sani kaka kuma wasechopeno ok wanya ywak ahinya because waneno ka mine mang'eny obedo considered kendo king'iyo ministries momigi gin very important ministries to ageno ni gibiro tiyo mondo in future wamed bedo gi mine mang'eny. Yes, wacho gani bad ten opinyo wacho duonga endi to wawinjo kanyo ni hustler nation mane slogan kata theme mane otiyo godo ahinya ta ahinya no wacho ni tende biro tingo malo mama mboga boda inyalo wacho ng'ewi wach do king'iyo kaka no yier ing'eni nitie gik moko kaka migepe ma koro no yier ministries mano yiere jigo kanyo ing'eni ok nyakele nigi maber to pod wageno ni mama mboga gi bro yudo dongruok kaka dwarre ibro migi opportunities kaponi en women fund giyude kaka onego bene giyude so many opportunities waparo ni jatend piny bro create ne mine mama mboga mantie koro mano itamo wacho ni thoth mana mine ma usa lot ndie moko so nikech oyudo ka ni jomoko dhi tije gi kaluore ni koso tich ma bende en midhiera ahinya e Kenya kae kata yudo ka ntiere jo boda mathoth gi somo nyaka mbalariany mine ma uso bende somo nyaka mbalariany mane makelo nikech jatend piny Kenya ng'ama riek no neno moyudo ni koso tije mamiyo jogi donje tije gi to bro ting'o gi malo emomiyo wapenjo to gin bende gibedo represented nikech ok ni giduto magiuso kata giriemba piko ok gisomo. En adier Millicent ni mama mboga kata hustlers mantiere Kenya kae gin joma ng'eny ma migepe ne gin 22 nok ginyaromo jogi te but de ber kinya kaw mama mboga moro inya paro ndalo mane gi campaign ne giwuotho nyaka gi mama mboga tam sure ni mana kaka iwacho no ntiere mama mboga ma eno usa lot ok ni okdi school maka ni no kawe mede iye kanyo to do bedo morne mama mboga moko gi hustlers moko but pod ok lose hope pod wan gi geno nwach ntiere migepni mang'eny ma pod odong ntiere mana kaka iwacho ni sal de la ntiere pod mang'eny ma pod aparo ni onego ni pod ne ma kata ne mantiere piny mondo obed a lesson to others ni kata mama repita kata sola bebe dalo ma teach better pero timo gapo ewi telo ewi telo mo yier ni wamedo mana wacho ni wamedo gone kerero kamano ni oyiero ji ng'eny ne waneno ka oyiero politicians mancha gitiyo godo politicians moko bose chako ywak but mago kwadwa donje wageno kendo wamedo ng'iyo gi wang' miluongo ni oversight wadwa ng'iyo kaponi gibro tiyo mondo gi deliver gik mane gi promise jopiny ndalo mane gi campaign. Pero kaman kapok idhi abro penjo nyawadwa bende kelo weche gi manyien weche manyien gi achiel ka achiel kowuok e studio koponi en gi penjo moro amora modwaro penjo kapok uwuok to koonge godo abro wene thuolo mondo dhi nyime kod kelo weche manyien ma bende wamedo fuono koni kod kocha ne nyikwara Mogajwang. Lydia ka en gi penjo moro amora ne nyadendi Morin kod George Collins inyalo penjo to ka ionge godo to thuolo en mari an kuomi inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent, aparo ni umedo goyo twak ahinya mago mane jopiny gombo ni mondo winji kata kamano pod abedo tudre kodi bang'e ka bang'e bo winjo mago ma bende ikonwa biambo sa achiel ka achiel gi sade.